Thuolo machielo kendo kuom ng'uono mar Nyasaye momiyo akawo ra kendo akwanora kaka jahawi. Wan kodi e kambini mondo wagone Nyasaye erokamano kuom hono motimonwa. Aneno bade, in bende ikonya neno bade. Nikech okinyini ne ok wawinjore betie, to Jehova otimo ng'wono mondo waradi e chokruok mar okinyi mar joma ler mondo wayudie gweth mar okinyi. In bende kwanri kaka jahawi, kaka an bende aneno ni en mana hawi kod ng'wono kod kech maduong' ma Jehova otimonwa mondo waradi. Erokamano ahinya ne jo Lolwe TV motimo gik madongo kendo giyie kuom Injili kendo Injili iyalo e kargi mar tich. Nyasaye mondo ogwedh Sam Ochola gi paro maber mane obiro godo mondo Injili oyal. Nyasaye mondo ogwedh nyithi Nyasaye matiyo ka duto. Nyasaye mondo ogwedh nyaka jok mago picha te. Nyasaye mondo omak badgi kendo oloch negi e weche te. Gimiyo Injili chopo kuonde te. An mawuoyo kodi e okinyi masani, nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia ma Kamenya. Nyasaye matimo hono notimo honde kendo oyiena kawuono kuom ng'uono mondo wachung' e nyim piny kayalo Yesu Hosana maluoro kod chunya osiepna mosetimona gik madongo. Mano emomiyo ang'adoni rieko nikech aseneno oganda mathoth mahawo mondo onwang'e weche moko malong'o manyalo konye kata kobet kar kende. Mano emomiyo akoni niya, nitiere messages moko malong'o minyalo somo mathoth ahinya e simbi kanyo. Kendo sama iyude to chunyi duogo nikech otimoni ng'wono maduong' kendo iwinjo weche moko malong'o maduogo chuny. Adwaro ni mondo awachni ni kaw simbi no mondo idhiyo kama indik ni message kaeto kisechopo e message kanyo to ndiki ni muma mondo iyud messages mag dholuo kata indik ni bible ibiro yudo messages mag kisungu. Koro luwore gi midwaro. Kidwaro mar dholuo to ndik ni muma tiore namba mar abiriyo achiel ochiko ariyo nono. Koro kindiko ni muma ibiro nwang'o messages mabironi gi dholuo. To kindiko ni bible to messages go te biro bironi gi dho kisungu. Koro mayotni mineno ka nyalo mori ahinya ema mondo Nyasaye otelni itim. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Agoyoni erokamano kuom winjo wachno kendo agoyoni erokamano kuom kawo wachno malong'o mondo ochung' kodi e kedo. An bende agoyo erokamano kakawo thuoloni ne jo Nyasaye moko mosetimona ng'uono mok dapim kendo aseneno gik madongo ma gisetimo. Chunya obedo mamor kodgi ahinya, chunya mor kod nyamera kata nyara maluor ahinya, luor Lilian Mok Riek. Aluore kod chunya kuom gik madongo mosetimona nikech Injili. Nyasaye mondo ogwedhe e piny Amerika kuma entie, Nyasaye biro ting'e malo. Antiere kod owadwa ma wuod Kochia, aluonge ni Korinda, odak Athi River. Korinda, erokamano, Nyasaye mondo ogwedhi kuom oseyie mondo ichung' gi Injili e okang' mamalo. Nitiere nyara Vivian Ojiayo ka entiere Port Victoria, en bende alamone kuom gik madongo mosetimo nikech Injili. Nitiere mwalimu Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy Dandora, wiya ok nowil kode. Mwalimu erokamano kuom sechung' gi Injili. Michael Otieno Masiaga mar Rehema, wiya ok nowilgo gi famili mare, alamone pile kendo e Rehema kanyo, Nyasaye mondo ogwedhgi, Nyasaye mondo oting'gi malo, ka gin gi japuonj Obango ma wuod Akande ma ja Kanyada. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod nyara kendo nyamera maluor ahinya Yusuf Matunga, Eunice Matunga ka entiere Sori Center Kadongo. Chunya mor kode ahinya kuom gik mosetimo nikech Injili. Nitiere nera maluoro bende Joseph Opapa entiere Mabati Mbili but Opapo kocha Maram. Nyasaye mondo ogwedh mwalimu kuom gik madongo, kuom gik matek mosekale kendo mosekale koda kaneno Injili. Jooda wiya ok nyal wil go famili mara kamoting'o jaoda Mary Atieno gi famili mara te gi nyithinda duto. Chunya mor kodgi kata ni onge gin dikoro kamoro osienyore to gisejiwa e Injili ni omiyo chunya obedo mamor kodgi ahinya. Moloyo duto chunya mor gi Nyasaye motimo ng'uono, chunya mor kod Yesu Kristo mokelo warruok, chunya mor kod Roho Maler momiyo gik malong'o yudorenwa kendo emokelo weche malong'o e lewwa mondo wayal ne it piny mondo piny owinji. Amor ahinya ahinya gokinyi kanwang'ora nyadichiel mondo ayalie Yesu Hosana matimo gik madongo. Erokamano ni in bende agoyoni kuom kawo thuoloni e sama piny kogweni ni saa 12 sani mondo ikaw weche mabecho mondo ogwedhi kendo mondo oriti. Jok magoyo sime ero uru kamana, aneno gik moko te mutimo kata sani ji mathoth goyo sime. Chunya mor kaneno kama. Bi thuolo matin dikoro a react e weche go duto te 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 kendo sano live kama onego bed ni anyisi ni ng'ani aneno ng'ani bende aneno to thuolo tamowa nikech injili be dwa ni mondo wayal mana dakika 30 kende. Mano emomiyo kata ok aduoko mari sani, winji ka wang' asetieko tanyalo gochoni, wanyalo wuoyo, wanyalo go mbaka, wanyalo ng'adore rieko, anyalo lamoni e wach moro amora. Mano emomiyo akwayi ni bende kik chunyi ol, aketo namba kanyo, go agoya sime, go agoya, kayudo kata missed call, abiro dok kendo abiro luoro kendo abiro duogo mondo mi afuati to en ng'a, en ng'a ma wacho nang'o mondo wawuo kuom weche moko malong'o. Chunya mor kodi ahinya kuom gik madongo misetimo nikech injili. Nyasaye mondo ogwedhi. Namba na maketo kanyono akete gi weche ariyo. Wach mokwongo, go nikech abe aneni, aneno gik madonjo kagi, aneno duto. Weche muwacho aneno. Kaka wuoye to injili be dhi mbele ema samoro tama. Omiyo akwayi ni go agoya namba no wanang'adre e rieko. Bende namba no ji mang'eny osekonyore godo ka gioro e gima nade kendo gidwaro ni Nyasaye ogwedhgi. Gioro chiwo mag gi, gioro sadaka mag gi mondo Nyasaye oting' gi malo. In be in achiel kuomgi kik idong' chien. Akwayi ni tem ane Tem ane kioro sadaka, tem ane kioro chiwo, kitiyo ne Jehova mondo ine gik madongo ma Nyasaye biro timo. Iwinjo? Kama wagike ni chunya nyisa ni mondo akwayi kuom ng'wono ni go chongi piny wadwa lamo Nyasaye sani. Wagik kama tik ma koro lamo ema chung' kodwa kendo ema timonwa gik madongo. Go chongi mondo walam Nyasaye kata inena mana in mana e ndege, kata intiere mana e sime, kata intiere mana e ot gokinyi sani, kata in kama nade yaye, inyalo bet kata ni idhi kamoro, kata idhi mana wuoth, tineno kata mana YouTube, tiwacho ni ooyo, kaluwore gi gik maneno, abolora e nyim Jehova mondo an bende arom kod gik mabeyo. Go chongi kama intie, kata in mana e bungu, kata in mana e ndara, kata in mana e yo, gaga chongi mondo walam Nyasaye mondo ine gik madongo ma Nyasaye dwa timoni sani. Nyasachwa kendo Wuonwa, Hosana ma jaler. Okinyi ma jaber ne chiwo kuom ng'wono kendo kuom hera. Iber manade Nyasaye ma jatelo, Nyasaye ma Ruoth. Erokamano Nyasach polo kod piny. Chunya ogeni, Chunya oting'i malo, chunya udhi kendo chunya landi kuom gik madongo mitimo. Iberna, yaye Nyasaye. Dine onge in, Hosana, wan mwawuoyogi dikoro wan kanye? Donge nimanyowa gi teko mang'ongo, gi rieko man malo chutho kane waselal, ne wasebam, ne wasebe wang'ayo? A Jehova, nichung' e nyimwa kikelo ng'wono maduong' kendo ninyisowa hera. Erokamano Nyasach polo kod piny, nyingi mondo oting' malo mosiko. Erokamano Jehova, apakoi nikech iromo, adendi nikech in kendi, in ema in kod teko kendo in kod nyalo. Nyingi man kod loch onwang' duong' ewi gik moko duto. Par studio ni mar Lolwe, par nyithindi matiyo e iye. Ng'ato ka ng'ato maneno wachni kendo winjo sani, Nyasachwa dog ire mondo itimne gik madongo. Igwedhe kendo iting'e malo e weche te. Nyithindi matuore e udi kata mana e osiptende, rie badi mar ng'wono irgi mondo ikel gik ma onge ma gichang mondo obedie. Jehova, in ema inyalo dhi e ndara ma nyithindi chop wuodhegi. Inyalo chopo e ut twech kendo e ut jela ming'ad bura kare. Itimo gik madongo, nyingi ipako nikech ilocho. We opaki nyadichiel kendo kuom ng'wono. Herani mondo umwa riat e weche duto. Walamo ka wayie ni isetelo e weche te. Roho mari mondo otel e injili mikelo gokinyi sani. Nyasach polo kod piny, umwa kiyawo pachwa malach mondo wechego odonjnwa, onwang' dak e dhood chunywa kendo ikwa ne biro mar Ruoth mwang'eyo napoya nono kendo machiegni biro biro ka kawo oganda motiyo matek motero e dala. Minde wanwang're kuom ogandago eko Nyasaye mondo waneni kaka ichal. Iberna yaye Nyasaye, umwa weche duto te mago mwapenjo timnwa kata ma ok wapenjo, umwago kuom ng'wono e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Akwayi kama intiere ni bende wachna amen. A malo mondo ichik iti mondo iwinj wach ma Jehova dwaro ni mondo in kod an mondo wawinji kawuono. Adwa somo kitabu achiel mondiki miluongo ni Joshua 7 En sigana bet rabora matin tasomo kochakore 20. Ndiko lero kama. Akan nodwoke niya, Adier, aseketho e nyim Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel, nikech kane aneno law maber molos Shinar gi fedha ma pek doromo kilo ariyo kod dhahabu ma pek doromo nus kilo kuom mwandu Jeriko, gombo nomaka makawogi. Nakunyogi e hemba ka fedha ema akwongo keto e bur. Joshua nooro joote modhi e hema piyo piyo. Ne giyudo gik moko koiki e lowo mana kaka Akan nowacho. Ne gigologi kendo gikelogi ir Joshua kod Israel duto mi giyarogi e nyim Ruoth Nyasaye. Eka Joshua kod jo-Israel duto nokawo Akan ma nyakwar Zera kaachiel gi fedha gi law kod dhahabu gi yawuote gi nyige gi dhoge gi kenjene gi rombene gi hembe kod mwandune duto moterogi e holo mar Akor. Joshua nowacho ni Akan niya, Isekelonwa masira marach, koro in bende Ruoth Nyasaye biro keloni masira. Eka jo-Israel duto nogoyo Akan kod jogi kite nyaka githo, mi giwang'ogi kaachiel gi mwandune. Ne gidhuro kuome kite mogundho ma pod ni kanyo nyaka chil kawuono. Mano emomiyo Pod iluongo kanyo ni holo mar Akor, tiende ni holo mar masira. Eka bang'e mirimb Ruoth Nyasaye norumo. Thuon wach madwa wuoye sani wacho ni en ang'o manie kambi? En ang'o manie kambi? Mano e thuon wach ma Jehova Nyasaye okelona kuom teko mar Roho Maler e okinyi masani mondo wapuonjre sama wawuoyeni. Wach mineno bironi en gi tiende kendo wachno duong'. Mano omiyo Roho okele sani mondo wapuonjre. En sigana mawuoyo kuom chieng' moro lweny owuok kik jo-Israel gidwa dhi kawo dala moro ni Ai. To jo-Israel kaka nenore ne gin ji mang'eny maroteke kendo molony e lweny. Jong'ad rieko wacho niya, Ai mudwa dhi kawo ni ok kama tin. Weuru chando jolweny mang'eny ni ukawo jolweny modhuro dhi e piny Ai kamoro mathin maonge tich ma jolweny matin kende oromo dhi to kawo dakika achiel. Joshua winjo wachni kendo bende kogoyo darubin mbele to oneno adiera Ai to piny matin. Jolweny bende ng'anjo kawacho ni Ai gimoro matin wadhi tieko dakika mathin kende. Giwacho ni ok wanadhi kanyo ji mang'eny, wanadhi ji matin. Gikwano ji 3,000 mondo odhi e lwenyno. Ne giringo, ne gidhi, ne gichopo, ne gikedo. Kata kamano, kaka ne giparo, ne gwenyruok obetie. Ne ok giloyo kaka ne giparo. Nologi. Wigi nokuot. Joshua wiye okuot. Jolweny mane odong' e kambi wigi okuot. Jo-Israel wigi okuot. Joshua okawo thuolone onindo piny auma e nyim Jehova. Gikawo buru gibuke wigi, giywak ne Jehova, gipenjo ruoth, Hosana, lwenje mwasekedo ng'enygi waseloyo, kendo ji mang'eny mantiere kembe mopogore opogore, pinje madongo, kembe madongo ma jolweny tekie kendo ng'eny, iseorowa ma wadhi ma watieko. To ang'o momiyo Ai dala matin ma nyo waparo gi pachwa ni tin wadhi adhiya to wadhi yora ayora to wakawo? Ang'o motimore kawuono? Wiwa okuot waduogo. Ji biro gonwa siboi. Oganda ma nyo ong'eyo ni in Nyasachwa biro gonwa siboi ka giwacho Nyasaye oweyowa. Aye Jehova, ang'o motimore mamiyo kawuono momiyo kawuono lweny oloyowa? Wiwa okuot waduogo waa loka kocha ka wiwa okuot. Jehova, en ang'o motimore? Pi wang'i ji chwer e kambi, luch remo ai chwer e kambi, dhano ywak, pi wang' ji te mol, wich kuot negogi. Joshua okawo nyaka buru gi jolweny, gibuko kuomgi, dhogi omoko kaka gichaki otamore. Gipenjo weche moko matek, ansa ok yudre. Ang'o motimore? Nikech ging'eyo ni Ai dala matin ma gidhi adhiya to gikawo. Iwinjo paro mane gin godo no ne en adiera. Ne gigina Ai dala matin adiera. Gidhi adhiya to giyoro to gikawo. Kata kamano, tiere gimoro marach motimore e kambi momiyo ok ginyal loyo lweny. Nyasaye kone Joshua, chungane malo, kaw jogi mondo ichung'. Ang'o motimore? Eka okwan dhoudi, ikwano dhoot ka dhoot, ikwano dhoot ka dhoot, anyuola ka anyuola, ikwano. Kata kamano, ombulu lwar kuom jal moro miluongo ni Akan. Kar Akan otimo gimoro marach ei kambi. Wach motimoni omiyo Israel ok nyal loyo lweny. Ang'o ma Akan otimo? Ndalo moro jogi chomo e Jeriko. Akan ne nie jogo. Sama ne gidhi Jeriko no, nokonegi ni gimoro amora muyudo kanyo kethuru kik ukaw. To kama somo, Akan timo neno ka koro weche tek moselwar kuome. Owacho ni yaye, gombo notera, naneno fedha madirom nus kilo, naneno law moro molosi gi fedha gi dhahabu. Gombo noterae, nakawogi, nakelogi e hema mamara, naikogi ka fedha ka dhahabu ema ni piny, eka law nie wiye. Ai, dho ji omoko. Giwacho ni kare gin lweny olowa. Kara Akan otimo gimoro marach ma Nyasaye ne okwer okele kambi. Ne gidhi ka joote odhi, jolweny bende odhi e hema mar Akan. Ne ginwang'o gik moko te ma Akan osewachonegi. Nogwenyore kod instructions ma Nyasaye nochiwo. Ler ma Nyasaye nochiwo ogwenyore godo kendo chik ma Jehova nyoketo ogwenyore godo. Omiyo ang'o matimore? Kethruok odonjo e kambi nikech ang'o? Akan otimo gimoro marach to Joshua ma jatelo nyo ok ofwenyo, ok ong'eyo. Wachne odonjo achien ka koro oselogi, pi wang'gi chwer. Sama oselogi ma pi wang'gi chwer ma wichkuot omakogi, eka gichako ywak ne Jehova. Ang'o motimore ne yaye Nyasaye? Ang'o motimore? Akan owuok e lela owacho ni an ema jaricho, an ema timo marach, an ema gwenyora kod chik maka Jehova. Atimo gima nyokwer ni kik watim. Abiro godo e kambi jo-Israel kawuono gokinyi ka wan ka. Akelo wach mapenjo ni to ang'o marach manie kambi? Awuoyo kodi mamana, ibe in kod kambi ma en dalani, in kod kambi ma en ngimani, in kod kambi ma en nyithindi, in kod kambi ma en anyuolani. Ang'o motimore ei kambi kanyo mamiyo ok inyal lo lweny? Jaduong', ibe in kod kambi ma en dalani, in kod kambi ma en nyithindi, in kod kambi ma en anyuola magi. Ang'o motimore e kambi momiyo ok inyal loyo lweny? Apenji, ndulme oa kanye momako nyithindo e dala kanyo? Iwinjo moko tuo goyo maricho gore piny okinyi godhiambo, moko be tuo ma giketo kendgi, madho kong'o, malaye long, magore piny godhiambo, madhum kabisa nikech ne gidhi sikul gisomo to jasigu goyogi ngoga moloyogi, lweny ologi nikech ang'o? Gimoro marach nie kambi. Ang'o marach manie kambi? Apenji mama, ang'o marach momiyo nyiri manyien nyuolo kigeno kendo ihero? Kawuono osetedo kuonde apar kar mar apar gachielno be okoni ng'atno ni wiye ng'ich odwa weyo ang'o matimore mamiyo wuok gimoro marach nie kambi iwinjo nyako kona ang'o marach manie kambi ni kanyo kijana ang'o marach ma in certificate maduong' to kidhi manyo tich tiriembi godo ariemba joma sombgi tindo nwang'o tich madongo tiyo to in to kaka inwang'o tamore. Ang'o marach manie kambi? Kawuono wadwa golo gik manie kambi te kaka Joshua nodhi ogolo Akan kod gigene, nogolo fedha, ogolo dhahabu, ogolo nanga, ogolo gimoro amora manyo Akan oting'o, gitere holo mar Akor. Kuro ne gitimo ang'o? Gikawo kite, gigoyo godo Akan, gi jambe, nyithinde, yawuote, nyige, hema gi gimoro amora ne gigoyo kanyo ma gitieko ma giole kite ma gitimo gik moko te kaka Nyasaye nowacho. Kawuono wan bende wadwa golo gik moko te kambi. kambi, obed chuny marach, wadwa golo, obed richo, wadwa golo, obed chan mane, wadwa golo. E nying Yesu ratego sana, chung'nwa e lweny. Apako nying Yesu, apako nying Hosana. Jehova mosefwenyo ni gimoro rach e kambi. Jehova mosefwenyo kambi oting'ore mapek. Jehova mosefwenyo ni wasegwenyore kod chik ma Jehova nyochiwonwa mamiyo lweny biro loyowa kata sani. Obed tuo mosiekonwa sani e nying Yesu biro a nikech ang'o? Wagolo gik maricho manie kambi. Kawuono chuny marach a, kawuono nyiego a, kawuono kethruok a, kawuono richo a, mondo ang'o? Wadong' ka wategno e kambi. Dalau kanyo biro dong' kotegno nikech ang'o? Osana osewachonwa ni gima rach nyaka gol. Ere gima rach misetimo? Koso in e jal mawacho, pok aneko, pok akwelo, pok amadho kata kong'o, pok atimo richo. Ang'o momiyo ng'ani kona mondo wara? We mondo akoni gima rach nitie. Ndiko lero niya, waduto te nonyuolwa e kodhi mar richo. Ok diwang' iwachi ni in iler kendo iber. Ooyo, wan kod richowa te. Ng'ama osarenda e nyim Jehova kowacho ni Ruoth, war chunya, an jaricho. Mano golo gima rach manie kambi. Kawuono wadagolo gik maricho te manie kambi e nying Yesu. Jochiende maricho mamiyo wafel e ngima kawuono a, jochiende maricho makelo parruok kawuono wagolo nikech ang'o? Gin e gik maricho manie kambi, gik mane wakawo kuom Adam te maricho kawuono waduoko, wabiro duoko gimoro amora e nying Yesu ratego. Ayo sana yienwa mondo wadwang' thuolo mondo waduok gik moko te. Wasegore piny, lweny oseloyowa, waseneno gik maricho mosetimore e kit ngimawa, wasetemo choko gi riekowa, ne waparo ni wasesomo maber, tich gi matin, otas ma wan godo long'o, wadhi yudore piyo piyo. Ang'o mane otimore? Gimoro marach ne nie kambi. Ne watimo arus maber gi nyar wegi. Ne wasingore nyim pasta gi jodolo ka wawacho wabiro dak ma nyaka tho ema pogwa. Kawuono ang'o matimore? Ma ng'ato dak yo koni, ng'ato dak koni. Gimoro marach kare nie kambi. Ne wawuoyo ka wawacho ni kawuono wan gi nyithindo wasenyuolo biro konyowa e ndalowa mag tiyo. To ang'o matimore? Wabiro thagore to nyithindo nitie mondo mi gikonywa to wan ema wakonyogi. Iwinjo gimoro marach kare nie kambi. Iwinjo mamana kata ni ukunyo gimoro marach machalo yath manie dala ni mondo ji pacho kawuono gole oko nikech ang'o? Ogima rach manie kambi jaduong' gima ne konyo e dhorangach kata e tok pacho kata e chuny dala rito dala onge e nying Yesu ema rito dala e nying Yesu ema gwedho dala nying Yesu ema ting'o dala malo gol gino nikech ang'o? Ogima rach manie kambi oketho dala. Iwinjo jochiendego mor ka weche te kethore to gikuyo kata dhi maber. Kawuono wadwa miyo gikuyo nikech ang'o? Wadwa golo chenro pargi duto te, paro marach ma gin go manyo gigure dalawa. Kawuono wapudho kod tiendgi ma wawit oko. Akan kod lange nyaka a akan a nying Yesu gol akan e nying Yesu. Jamba kan nyaka a e nying Yesu. Yawuota kan nyaka a. Jochiende mosechung' e nyimwa gi weche mok adiera e nying Yesu kawuono wa kata kar biashara mwatimo ni chako idhi nyaka kumoro nono kidhi manyo yedhe mikelo e biashara kanyo wachno ero nowuondi ma ndalo moko ariyo adek iwinjo kidhi maber miwacho niya nanyalo dhi Tanzania mondo adhi anwang' gigi akel nanyalo dhi nyaka Congo mondo akel gigi ka kawuono yath olokore kata ng'a ng'iewe duka ma onge kawuono yath olokore kata ng'iewa nyiparono koro onge iwinjo wagologi sani e nying Yesu waterogi nyaka e holo mar akor wadhi wang'ogi kuro te onge gima nodong' richo mwasetimo nyiego mwasetimo kawuono wagolo te wasenego ji waseparo gik maricho kuom jowetewa e nying Yesu osana machiwo dwoko. E nying Yesu, jahera mar polo, aye Nyasaye achiel, mosiep Lazaro, kawuono nyaka thoe biro go sarut ka a nikech mago akan manie kambi chieng' moro odonjo dala gi Maritha oyudo ka dhano ywak Lazaro iywago nikech otho to wacho ni ya gima rach modonjo e kambi miluongo ni tho mae ema kwongo agolo jomoko koni ruoth ni bedi to wadwa ni de ok otho to wacho negi niya an munena ni an e chieng' an e ngima ng'ato ang'ata moyie kuoma ok notho to nobed kode ngima ma nyaka chieng' openj Lazaro no ere kama oike sama ne otere to omako tho kama okone tho ni ayi kuom Lazaro tho nowinji mano gima rach mane odonjo e dala oting'o tho e lwete oriembo moter kucho Lazaro chung' malo ka ngima nikech ang'o gima rach mar tho ema nyogolo mowito oko chieng' moro mama moro nigi gima rach miluongo ni tuo mama nogo rembe chwer kama ji nitie oonge kod kwe en kod pek kata ka ji obedo mos en ok onyal bet mos nikech pek ma en go ture ang' owacho niya kawuono kawuono sani e nying Yesu manyalo duto gima rach nyaka gol na manie kambi gima rach manie ngimana ma en jochiende maketo remo kuoma nyaka wuog sani nomako riak law Yesu kama kowacho ni an bende golna e gima rach Yesu owacho ni yawa awinjo ka tekowa kuoma ogolo gimoro marach e kambi mar mama moro tinende kawuono ok ang'eyo gima rach mantiere e kambi ni sano kawuono e nying Yesu Hosana biro golo kik wi wil e dala Jeriko jal moro gima rach ni kuome iluongo ni muofu oywak owinjo ni Yesu kadho owacho ni an bende golna gima rach Hosana wacho niya gima rach igolo obed muofu nyaka ama dhiyo ntiere jomoko mane obedo rong'onde ne gibedo pudhe iwinjo Yesu wacho niya, mano e gima a to ringo dhi, mano e gima rach man kanyo. Wan bende tiende Yesu dwa lokonwa gik maricho mondo obed maber. Ok agi gima ber midwaro, kawuono bed gima nade midwaro. E nying Yesu kawuono nyaka iyudi. Nikech ang'o? Waseyawo chunywa mondo gik marach te akan gi joge manyoni dhood chunywa ka mondo ring mondo a wadwa kawo warruok mang'ongo wadwa wuotho kwapako nying Nyasaye obed koko mosebedo mierewa kawuono wadaro te obed kethruok mosebedo e utewa kawuono wadaro nikech ang'o Osana osewuoyo ni akan kod joge mantiere e ngimawa biro a duto kuom duto Osana duto kuom duto duto kuom duto biro a biro nyalore bed ang'o biro nyalore gima rachno biro a nying Yesu biro dong' kipako nikech ochung' e lela koloyo tembe apako nying Yesu ratego Osana ber Osana long'o owinjo pako Osana owinjo dendo wanaudh nyinge wanaful nyinge ni ji piny nobed joneno polo nogwe tik nosana osetimo kawuono Chale gi ng'ato moro miluongo ni Zakayo owacho niya, agombo neno jalno manyalo golo maricho te mantiere e ngimana. Sama nogolne, Zakayo timo neno e lela. Zakayo timo neno, Jehova an bende wena aweya, abende a nyathi Israel, abende ng'wonona ng'ato ang'ata masemayo gigene e yor miganga, yor miriambo, aduoko. Ang'o momiyo aduoko? Nikech ang'o? Gimago akan manyoni dalana manyoni e oda manyoni e ngimana manyoni e chenrona mondo mondo gigena dhi maber e nying Yesu kawuono gik moko te maricho nyaka a Hosana kawuono ng'i dalani ng'i mamani ng'i jaduong'ni ng'i kijanani tim ono e kambini tim ono e biasharani timo ono e gima jalni timo mondo ne teko maduong' miloro godo kichiwo gik ma onge to betie aluoro nyingi japuonj kik itimo gik madongo kik iwe mama ni dhi kod pi wang'e to gole oko mondo rom kod gik malong'o kik odhi kod chandruok to yie mondo igol akan mantiere kore mantiere iye mantiere chunye mantiere dende mantiere gimoro amora motimo orom kod gik mabeyo jaduong' iwinjo kawuono wan bende wayie wago badwa piny ni loch oloyowa wabiro kwayo ng'wono e nyim Jehova Hosana yo wasegore piny Wenwa kama wasekosorie, ting'wa malo kawuono. Hosana kiyie, tiparwa nyaka bierewa te. Wasegolo akan gik maricho te manie kambi, wasegolo te mondo ring mondo a mondo wadong' kodi. Jehova mak badwa kendo waewa ni nyimi. Mano miyo asiemoni osiptal kanyo, golie tuono. Asiemoni dalano, golie kuong' mag anyuola. Iwinjo e odno, golie gik ma onge maricho te mondo dhiyo, mondo nyingi odong' kipako nikech in emiloyo. Erokamano mama na iwinjo, wadwa lamo kodi Nyasaye. Jaduong' iwinjo, wadwa lamo Nyasaye nikech ang'o? Akan osemaki, osetwe kod jambe, osetwe gik manyokano ei kambi, osetwe igolo oko mondo wadong' thuolo. Wagolo Akan sani, gik marichogo te biro a. We mondo apenji, en ang'o marach mikano e kambi kawuono? Wagologi oko te. Gochogi malamo Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, erokamano. Chung' kodwa e lweny. Miwa thuolo kod teko mar golo gik maricho mantiere e kambi. Kawuono ubed wach matek manade manyi wasekunyo nyaka e chunywa ma iye mwalal go. E nying Yesu gol oko. Tim ng'wono mondo gigo te oa. Kitimo kare wanagoni erokamano. Alamo kawuono gokinyi ka yie timo gik madongo. Timo nyadichiel kuom yie e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. Mana kaka wuoyo kodi kachako, an nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wisra Jako Chiama Kamenya. Sayo miya thuolo, mondo anyalo wacho ni mar warruok e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora, Phase 5. Nyasaye mondo ogwedhi, go namba ma asemiyino, wawuoye weche moko. Go namba no mondo igwedhri, go namba no mondo itine Jehova, go namba no mondo wagoye mbaka e weche moko. Tarwaki e kanisa kama Nyasaye oseyienwa mondo gik moko obed kare. Nying Nyasachwano oyud duong'. In bende Nyasaye mondo ogwedhi kichung' kod Injili. Erokamano, erokamano, erokamano. Warom kendo tich abich machielo. Jehova mondo ogwedhi ahinya. Amen. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.